owacho mamalo koro kaso gedo mar apaya maduong' mawuok Mbita Magunga to chwe nyaka Sori e kaunti ma Migori. Apaya ma borne romo kilomita 74 kendo gedo mare dhi muonyo omenda maromo shillings bilion 2.9. Jafwambo marwa Ali Abich nigi lerno. Gedo mar apaya mawuok Mbita kochimo Magunga to chwe nyaka Sori e kaunti ma Migori maborne romo kilomita 74 ne obedo gi ng'ikruok e kinde mokalo bang' kontrakta manomiyo rak jwang'o tich. Gino manochuno sirkal mondo many kontrakta machielo kendo sani koro gedo mar apaya nomako mach tok kane jatend piny William Ruto yango gedo mare dwe mar 10 higa mokalo. Apisas mag piny owacho ka otelegi kod komison e gwenge mag Nyanza Flora Muoroa ne otimo limbe mar chwo wang'gi kaka chenro mar gedo no sani koro dhi nyime kama ne ginyise morgi ewi kaka chenro mar gedo no sani dhi nyime. 7.4 kilometers of road are only awaiting tarmac. So in the next 1 week or so, the 7.4 kilometers have been prepared for tarmacing. This road covers a stretch of 74 kilometers approximately. That is from Mbita to Sori. And we expect that by 2028, the road will be complete. So basically, we are here to just inspect the progress. And we are very happy with the progress made so far. Kata odoko ne ng'ikruok moko ne obedo e chenro mar gero apaya no. Sirkal wacho ni koro oseket chenro mowinjore mar neno ni gedo mar apaya no kodigni kendo nikech kontrakta masani tiyo apaya no ni koteko matimo tich mane omiye. We do not have such kind of challenges so far. The only challenge that I could mention is the rains. But as the weathermen have been saying, the rains are bound to subside by the end of this month, so we expect very smooth progress moving forward. We are going to complete this particular road with him. We have learned a lot from what we experienced with the previous contractor, so we will be able to make sure that this one completes the road. This road, a contractor coming, or it is being launched and there is no work proceeding. But the chair has elaborated to you the steps that have been taken to ensure that the contractor will stay on site and do the work. The manager, the deputy director in charge of CARA in this region, has been given a mandate to prioritize all these old projects that had issues, including, for your notice, the Kanyadiang, which the contract again was terminated for the purposes of giving a contractor who is capable to do the work. Gwenge mag Soba en kama chenro mag lupo kaachiel kod pur dhi e nyime okang' mamalo kendo gedo mar apaya no ka otieki to biro kelo fungruok maduong' ne jolupo kaachiel kod jopur ma osebedo ka neno pek kaluwore gi chal maricho mag apeyni alwora ma Soba. We are very grateful. You can see this place is agricultural place. So once this road is done, our cereals, whatever, will reach the market so easily. And again, it will make the prices of the maize to go high than it is now. Here in Suba South, our major economic activity is also fishing. So when this road is opened up and tarmacked, then the people of Suba will benefit. Homa Bay County will benefit. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.